Aput mauchungne yiero commissioners mag duol mar yiero kod keyo pachoka IEBC koro yango ni ji 37 oro kwayo ne lemo mar bedo jakom ka ji makwan gi romo 1319 noro kwayo mar bedo commissioners mag duol mar IEBC ma tok rango matut jogo mane oro kwayo megi ne thuolo makamano mari nitie jogo mane oro kwayo megi nyadiriyo. Kaka jafombo marwa Efinya Kidilero jata tije machon mar IEBC James Oswago kod mane en registrar mar do Anamadi gin moko kuom jogo moyangi ni oro kwayo margi ne lemo mar bedo jakom mar IEBC. Ote margi aput mochungne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochungne yiero pachoka IEBC gikono yango kwan jogo manoro kwayo mekgi ne thuolo mane gilando. Kwan duto mag jogo manoro kwayo romo 1356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo mar dwaro lemo mar jakom mar IEBC ka ji 1319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duol no. Jogo manoro kwayo ne thuolo ma jakom gin kaka mane en registrar mar doho Ann Atieno Amadi, director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye, Dan Kano Juang mabende en japuonj mbalariany mar Africa Nazarene e weche mag chike. Ji mamoko gin kaka mane en jalup registrar mar doho Francis Kisinja, Charles Nyachai kod mane en jata tije mar IEBC James Oswago. E kinde mane en jata tije mar IEBC, Oswago noyud kod ketho ma chiwo rak mar bilion 1.3 ataro mar chik manyiewo masinde mitiyogo e kinde yiero. Kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti ma Homa Bay bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63, kiluwe machiegni kod Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochungne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek matieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji adi mibiro yier ma dadhogi ne lemogo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.